Odongo swag, Odongo swale, Odongo jalawama. Odongo swag, motelo ne nyowila Ohangla Kings, kelo nu Nyasembo Album launch. Madli, marairi. Eno beteri kapaga chiel, dwe maro chiko, iluongo ni Otho Shades Rabur, Jokisumo. Chieng Saturday, chakre sa abiriyo e wang'e. Ene obed gi jothumbe mopogore opogore, Freddy Jakadongo, Madis. Eli tutu paroganya subai. Kore kawan gi Prince Emeka. Jokono chwaki budo, wan gi Jakalo, Kobuas, Otamo ang mogo, to gi mamoko. Akoni ni donjo uyweyo mukalo, mana siling 500 kende, to 500 no ichaki miye CD midhi winjo ot. Odongo swag, Nyasembo Album launch, Saturday, tarik 11 dwe mar 9, mit maratari, kon nyawadu mondo kon nyawadgi, par ni chike te ma COVID-19 to nyaka walu. Ogwela nyathi joluo